Mawakanyo gin jokedo ne oganda Nyakorom Gajwang' gintiere e twak no motenre kod ywak ewi lwasi marach mar rango ratiro mag oganda. Aduoge studio kae wantiere kae gi wendwa podi Seth Adera en ja ohala. Seth, ntiere okenge ma sirikal osebedo ka kao mago mag chulo jo ohala. King'iyo sani bende paro ni lwasi makare mar ohala Kenya bro gik kama koro ja ohala nyalo bedo ni ng'anyo nitie to loro dukane ang' oduogo yude mana kaka en no, nikech ang'eyo ni chudo to ok nyal tim pile ka pile kata sa ng'anyo ka sa ng'anyo, en gima samoro ok nyal timore. Erokamano Lydia. Awinjo kaka CPO wuoyo kendo awinjo kaka daktari bo wuoyo. Ng'anyo masaka sa matimore Thurwa ka kata Kenya ka semiyo jo ohala kasara sawasawa. Niwera aparo ni en misingi kata mise mane jo siasa oseloso mar political environment ma Kenya. Niwera chon ng'anyo en democratic mar ng'ato, en democracy me you can do it peacefully ma ok ochuno ni nyaka iketh mwandu ng'ato kata itur duka ng'ato. To gimomiyo ang' ojende gi kata owetewa gi tur duka mondo gikaw mwandu mane dukana gidhigo en ni jo siasa no introduce gimoro Kenya ka mosebedo katiyo for decades. To onge ng'ama dwa address wachno. Jo siasa no introduce ni politics ma Kenya kata ma Afrika giketo jopiny ni winjo information ma gimiyo jopiny gigi ok gitgi. Koro ibiro yudo crowd iwuoyo kodgi but uwinjo wachgi iye nikech awinjo kowacho ni 1000 for 3. Koro kionge mano kata in mana agenda maler ma kawuono idwa keto Kenya bedo Singapore, ng'ama nyalo dewi onge. En mana ni omera wuopeyo mondo itegri kodwa sarach time rach idekowa ikethonwa sa bodwa ringo dhi winjo ka girwako guda dek, rwako Jubilee, rwako NASA, rwako ODM go. Koro en gi gigo kanyo, koro kosegolo NASA no oketo piny odonje UDA. Koro wach agenda ni peyo. Koro siasa mane jogo introduce no osekelo midhiero maduong' Kenya siwaya. To jo siasa ogogo gin giwegi pok gibedo gi nafas makende mondo gi address gino, nikech gite mane gikelo gino. Kaka gidwa address gino mondo kik nyithindo gi tur duka, wetewa gi kik tur duka, en ni gi create job opportunities ne nyithindo gi, wetewa gi. Giwacho ni okay, kakoro mae gima timore Kenya ka wan gi resources maber. Awinjo ka CPO kwano maber ni malol kalau kacha chak nyiedhore sawa. Chagno nengo ne nogo piny ni pangla ikawe gi nengo motho siwaya. Waru akuchucho, waru chamore Nairobi ka waru no almost 50% mag mine chamo waru matindo otesi ni chipsi gichame. Ochamore taon kama kiwuotho Nairobi ka chamore Sipuap kata mana Kaluo kucho. Nengo ne to chalo nade kuom japur. To ng'at mondiko jopur go ento dungen gi jok mondiko kaka workers ne, jogo gin giyudo pesa di manyalo loko ngimagi, mamiyo kata nyathi kotimo form 4 to oko wach no dwa ringo ji biro bedo congested Nairobi. Wacho ni okay, anyalo chako farm na moro dala ka apidho waru, apidho tungu, apidho alot. Talot ni wan gi market makata sirikal oloso strategy kaka market ringo. Mano otamo sirikal. Koro mano emamiyo jo maundu ang' ni bedi, nikech sirikal achiel ni oblame ni nitie jo siasa moko ma oro jendego. Koro wawuonde ni kaka wan kani daktari ni president, an ja siasa mapingi, owadwa ni be pingi, Lydia be pingi, aoro jo maundu. Ng'ech king'eya nyaka kama dake. Ang'o mamoni ka in gadiri ni an kaka an Seth ma Nyakwar Adera kama na oro jo maundu. Ibi oda ikin Nyakwar Adera iketho gini kori ketho kama kuri gikene. We gini wadwa ni walos Thurwa. Kugik sama wadhi ringo, waringi wena thuolo ane matiyo sane. To kori winjo ka ng'ane wacho ni Seth mano oro jo maundu ogo joka. To daktari be wacho ni ne en CPA. Koro yudo ka en tuko yieyo gi Nyambura ka. Koro ng'at madwa bedo madwa kawo responsibility mar yie gini onge. Wan kaka wan jo ohala, sama ibiro miya ohala kamitiye, jo insurance biro iri. Mano be another branch mar sirikal mosesando wasiwaya. Kendo aparo no winjo ter chik more parliament ni wadu away with insurance. Kama cho wango dukani
in kiti duka ijipanga ningeje insurance samingade gionge expertise mabiro timo investigation ang'o iwuoyo kodi maber koni gino koyudo chandruok omera giwuoyo makin nene ti woni en wadgi Yesu sie we chandruok uwuogi kore kidwa ore engineer idwa ore jok madwa biro timo investigation iwacho ni kia samoro kama no timo no wiring mano timo ge substandard cable unemnu bedo cause of the problem ikoni surely kaito nini ndeu dikotieno to macho muche town sama ne gimi insurance asmoro bedo kod kata higa di insurance ichulote koro